Yano wachane sagi ne kaki maromo koro yidwari. Seche goni dei come fredino. Arere. DJ. Aya, kadugu kendo ase wachoninga ewi osiepo monendo kadu wache mang'eny nikech ute mana gima tin sana emokia kindagi. But ng'eny ji ong'e kinda kindruogo. An bug ang'erago kadonje thum 2010 ema wang'ere gi Ndogo Jara through Sam Jabondo. Sam Jabondo akianene ka Sami Sam gopato notalawi mowuoyo kacha mago osiepe Ndogo kabisa. Kineno Sam teneno upato makalawi mago nosiepe Ndogo. An wasebedo osiepe gi Ndogo. Uma na agona bachiel nonyisa about anyuola margi beduru joma beyo. Number 2 Number 2
Lugo nonyisa about new management mare en wuoda chiego. Nonyisa ni ba in gimoro matimre ngimana nyaka nyisi. Sani koro an gi manager manyien miluongo ni wuoda chiego. Adhi timo introduction mar Nairobi kasto abiro duogo. Number 3 malit na mogik en ni tarik 7 aja tarik 7 kata tarik 14 nonego bed wali chiwo iluongo introduction. Ne wali chiwo pesa kamoro ma wakawe nyako. Dogo ne dhi kendo otamore jokamano. Lit kosoglet wachogo Joey osiepna weya jokama lit na. Rest in peace papa Aila Dogo Jara, asanteni sana. It is very painful. Lagi untuk mengenai orang yang kami cakap sama. Kalau ia nak muda lungu runtia, orang baru mati oke bumbu dia bu. Jangan nasi wajah kamu tadi dia ni kiri bang. Bukan itu mana kau tu mulu. Ini orang jadi biriti. Lagi lagi. Lagi aja. Asai, mana lian? Asai masih bewa ini kau anak di kau be. Lugi. Agora digo jango.